Umera nyikwara moge jwang. Mata kuni ni wang ni to lich kendo lich maratari. Akoni chogo wuod awasi. Chogo wuod awasi. Mano jangolo makoro siwuok. Mani luongo ni umera king of umera mano jo angla makoro siwuok. Moro nyikwara moge jwang Kenya misima. Umera koni chogo wuod awasi. Ching Tuesday. Ochima Kilifi. Umera jo Lesco Club Kilifi. Umera chogo wuod awasi biro. Wan kati ya Bamburi, kati ya Eldoret, kati ya umera kumora mora miae. Umera koni ni budho duto te chieng'no. Ochima Lesco Club Kilifi. Jo Lesco. Umera chogo wuod awasi biro. Githumbe ne manyien. Yani gimora mora duto te chogo wuod awasi biro go manyien. Akono Oruaku wendwa duto te. Ok wayiero kumora mora miae. Umera koni donje keto siling nyadek. Mano only gate pass. 300 shillings. Siling nyadek. VIP. Siling nyabich. VVIP, siling alufachiel. Umera koni ni omera dibedo malich kendo lich maratari. Umera chien hata wegi mora mora duto te nyaka omena ting'e kendo ma olo piye kendo ma mach otho wuotho timo Kilifi. Umera jo Lesco bedure wi koku. Chogo wuod awasi nolimo gi thumbe mokwe, thumbe mabeyo, thumbe makaro. Umera na thum maketo umera ne nyiri matindo gi chuo matinde wi koka. Koni ma angla makoki mira to kare onge thum ibiro mila piny nyaka chieng' moro tho. Wachemuru Kilifi Lesco Club. Warom gi chogo wuod awasi. Umera kany medone chogo wuod awasi live. Inyalo oko kode picha, inyalo mako kode video. Ibora duto inyalo timo kode. Umera waruako Lesco Club Kilifi. Jo Kilifi, umera ne jo Naivas unde makora dong kudude wuyo. Kudu jo Naivas ma Kilifi duto te. Umera Tuesday madhi bedo tich ariyo. Yani Tuesday madhi bedo tich ariyo. Loruru chon. Udho chimo Lesco Club. Loruru chon jo supermarket. Udho chimo Lesco Club. Umera waruako duto te. Kendo koni jo long wach dhi miyo ji nyiero kanyo chieng'no mane. Dayo dhi nyiero ma fenti mabend pi. Akoni ni dhiang' kendo dhi yenyan. Umera ne walomuru Kilifi. Welcome all. Umera waruako sepe waduto te. Kendo ne umera hata sewuok. Umera hata sewuok kadhi Kilifi. Jo Lesco. Abiro.